Riwruok mar jochiw thieth nurses e kaunti ma Nyamira obuogo dhi ng'anyo chakre tich ariyo tarik 13 dweni mar abich. Jochiw thieth go seyo tend kaunti ma Nyamira kuom riembonegi kinde ka kinde, ahinya to e weche mamulo idhogi e ngas mamalo mar tich, deko mar osara kaachiel gi lokogi e tije kuonde tich kinde ka kinde. Gisingo ni ok gibi dok chien nyaka chop sirkal kaunti no winj ywak margi kendo chop dwaro margi kare. Higa mokalo jochiw thieth e counties mopogore opogore ne oriwore kod lakteche ng'anyogi mane okawo ndalo 56. Tumekuwa hapa kwa kutangaza mgomo ambao utaanza Jumanne wiki ijayo tarehe 13 saa 6 asubuhi. Matakwa ya nurses wenye walitaka ni kwamba namba 1, nasi wote wenye walikuwa wamefikia kupewa promotion wapromotiwe. Nasi wenye wangepromotiwa ni wale wa common establishment nurses 83 na competitive nurses 148. Naambia county ya government ya Nyamira, tumeongea na nyinyi, tumechoka. Na kama sababu tumechoka, hatutaki kukaa tena mpaka mtimize yale ambayo tunataka, ndio staffs wetu warudi kazi. Recently, they had to give some promotions to some workers of the county government, while the majority of nurses were left outside.